Machiegni e penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Chenro ma kawuono biro ni achiel kachiel kowuok Synergy Clinics Hospital e chuny boma ma Kisumu. Kawuono wadhi go mbaka kotenore kod weche mage, kotenore kod thieth mag nyiroke. Wasebedo kwa nyisi ber nyiroke kachiel kod tije nyiroke e chenro mar penj laktar ka, omiyo chenro ma kawuono okadwa no bai kata matin, kete manaka. Synergy Clinics Hospital en kar chiwo thieth mar ji giwegi ma omiluor kaluwore kod thieth maber magisebedo ka gichiwo. En kar thieth ma osechor nyaka e ong'ala mar 4 wadendo kacha ni level 4. Oyudore e chuny boma ma Kisumu ka e kar dak ma Tomboya Estate. Maino margi en mar neno ni iyudo thieth mayot ne ji duto te ma ihero kamoro amora ma gintiere. Gichiwo thieth ne jogo ma ithiedho to dok ot kod jogo ma ithiedho tiweyo dak e osiptal. Gintiere kae mar neno ni ngima mari kachiel kod mar jogo mihero okete yo makare kokalo kuom tich matek magitiyo. Gichiwo thieth nikech gintiere kod jochiw thieth molony kendo lony gi en raria mokalo mar neno ni iyudo thieth e nengo mogonyore. Synergy Clinics Hospital chiwo chenro e yor chiwo paro e lony manyasani e yo mayot mokalo mayudore e witado achiel kowuok kuom johocho kata consultation, diagnostic, laboratory kod imaging, ultramodern theatre, pharmacy, dialysis, chemotherapy, kachiel kod kar dak mar jotuo ma ithiedho to dak e osiptal ma bende rang'iny mare ni malo mokalo. Synergy Clinics Hospital, consistent and caring. Mana kaka ne wawinjore kane wachako chenro ni kawuono wadwa keto maino e nyiroke. Amor mokalo ni wantiere kod daktari e skar thieth mar Synergy Hospital ka kendo bro nyiso wa ni nyinge nga lony ne chutho en ang'o kaito wadhi nyime kod twaka kane wachake. Machiegni daktari. Erokamano. Anenongan Dr. Julius Okel, an daktari molony kuom thieth mek nyiroke. Ana jawo Kenya atiyo Synergy Clinic ka. Synergy Clinic wathiedho ji man gi tuoche mek nyiroke. Kendo wan gi other services, wan gi outpatient, inpatient, wan gi diagnostic center, moting'o MRI, wan gi theater, kendo watimo chemotherapy mithiedhogo joma gi cancer. Yeah. Amor mokalo ne yawonwa dhot mar Synergy mondo mi wago mbaka ni ka odiechieng' ma kawuono. Nikech en laktar molony e weche mag thieth mag nyiroke. Moro wachaka ne ni nyiroke gin fuoni mage mag del ka achiel kod tij nyiroke kapok wadonjo matut chandruoge manyalo bedo kod nyiroke koka ang' wachop e thieth mag nyiroke. Yeah. Nyiroke gin fuonde mayudre del gin ariyo. Giyudre iji machiegni gi ng'et ng'ato to gitiyo tije mang'eny del. Mokwongo gigolo chilo mai del. Ng'ato chamo chiemo kata okawo yath. Bang' tij yadhno nyaka chilo wuogi del. Emomiyo sama koro nyiroke ok ti maber, ng'ato winjo ko ol, ok winj kodwa tich. Mar ariyo nyiroke golo pi. Kimodho pi ka pi osetiyo e dendi dwani mondo pi owuogi dendi. Ka nyiroke ok ti maber iyudo ka koro tiend chako kuot. Mar adek nyiroke golo iluongo ni ndhandhu hormones mamiyo wabedo gi remo maber e del. Kendo nitie ndhandhu ma gigolo miluongo ni calcium, vitamin D mamedo choke wabedo motegno. Manyiso ni nyiroke chalo rachungi magolo gik ma ok dwarre e del kata mosetiyo e del mondo mi del obed kod ngima makare. Nikech moro daktari ka ponono ni gigi ok owuok e yo makare, mana kaka ni wacho ni ka ponono ni nyiroke ok ti e yo makare to ibo neno gik ma ranyisi mopogore ma nyiroke nyaka rit e yo makare. Waneno nyiroke ka ok ti maber wayudo gi tuo mabiro gi stages. Idendo ni 5 stages. Stage 1 to stage 5. Gima chando wan jotuo man gi tuoche mek nyiroke gibiro ka gidhi in the last stage. Nikech kini stage 1 to stage 4 sichimo kwinjo ka gimora onge gimiwinji dendi. Kichopo stage 5 akore no ranyisi ni nyiroke gino uti maber. Tiende ni kuot kendo kichungo kinyeno kaka wange nyalo bedo mokuot, okichie maber nyalo bedo ni ng'ok, sichimo ko dendi ili ok winj kin gi teko mitiyo go tich mapile pile to magi yudre stage 5. Stage 1 to stage 4 okwane ranyisi moramora. Koro watemo nyiso ji ni kin gi tuoche mayelo mimo di bed gi tuoche mek nyiroke, kin gi pressure, kin gi tuo masukari, ka ng'ato nitie familia umano bedo gi tuo ma nyiroke, mito timni kata dialysis kata miye thieth, ber mondo ne daktari chon mondo pimi, iluongo ni screening, mondo kwa yude okang' kapok odh niang'
walo thiedhe mondo ibed gi afya maber. Kibiro ken stage 5, koro thieth ma ilo miyi tin. Koro okorbo ni warito mondo wane katende wakuot, waol yakwa dhi daktari mondo pimwa. Dwara ni wabed jok madhi osiptal mondo pimgi. Molo to joma nigi risk, risk factors, man gi tuoche ma ilo miyo mondo ibed gi tuo manyiroke. Yeah. Daktari, nikech wantiere chenro mar penj laktar, in laktar molony e weche mag thiedho nyiroke, ipimonwa kacha ni jogo mantiere kod tuo mar sukari, jogo mantiere kod tuo mar pressure, samoro ringe remo, nyalo bedo kod thuolo mamalo mokalo mar bedo kod chandruok mar nyiroke. Ni e chenro ni adwani mondo mipim ne ogandawa ni tuo mar sukari biro miyo ng'ato bedo nade kod tuo mar nyiroke, kata tudruok mantiere kind tuo mar sukari kod tuoche mag nyiroke, kaachiel kod pressure, kata wadoge genes kata anyuola, kaka anyuola bende nitiere kod chandruoge mag nyiroke. Mana kanyiso tuo mar sukari tuo okang' machiel momiyo ji yudo tuo ma nyiroke. Oganda mani Kenya kata piny mangima, kidhi kemithiedho ji man gi tuoche mag nyiroke, ji 4 kuom 10, luongo ni 40% nigi tuo mar sukari. Ji 2 kuom 10, 20% nigi tuo mar pressure. Oganda mani Kenya ka tuoche mek infection, luongo ka malaria, tuo mar ayaki, other infections, be waneno ka biro e osiptal ka gi tuo mar nyiroke. Kendo nitie jomoko kaluwore go oganda gi kata familia gin gi tuoche mag nyiroke. Kaluwore gi tuo mar sukari koko thiedhe maber, sukari no dhi to ketho rachungi mar nyarogno. Emomiyo joma manigi tuo mar sukari ka gidhi osiptal, mopogre gi pimo sukari gi pressure, irango lachgi. Nikech ka rachungi mar nyarogno hinyore, to waneno ka kendo gimiluongo ni protein nitie lachgi. Koro kopime bo yude kendo okang' ma kochakre, nitie yien mimiye mondo obed maber. Koro sukari wono ohinyo rachungu mar nyarogno. Momiyo to koko bedo control maber. Ng'at machungo kinyi to sukari na 10, 20. Moyiso sukari ko bedo control maber. To kidhi okang' about maybe 2-5 years, oyudo tuo mar nyarogno. Kochakre wuon, tuo mar nyarogno kibi immediately, but kirange higni 5 mabiro, koro rachungi ma kidney chako hinyere, to another 5 years obedo ka koro kidney nyiroke ndo kichi maber. Wadhi pressure, daktari? Pressure be hinyo rachungu mar kidney. Kendo dino leche, luongo ni blood vessels, madhi i nyarogno. Koro nyarogno ka leche ma tero ne oxygen, kendo tero ne ndhandhu odinre, koro bedo matuo, kendo bedo matin, koro koti maber. Ilere maber mokalo. Daktari, daher mondo mipim ne oganda wani tuoche mag nyiroke. En tuo achiel mar nyiroke ma iwacho ni ng'ani nitiere kod tuo mar nyiroke, koso bire kidenje mopogore opogore kata types mopogore opogore. Ponono ni gin types, moro nyalo pimonwa ni types gi gin mage, to gibiro e okange mage kata ranyisi mage ma gibiro chiwo. Awaselo nitie tuoche mang'eny ma nyalo kelo tuoche mag nyiroke. Wacho ni tuo mar sukari, ma pressure, infections. Nitie tuoche ma koro waneno ma miyo jibiro gi tuoche mek nyiroke ma interfere gi obolach luongo ni bladder. Tuoche mek prostate, joma dichuo mosekadho higni 50, gi joma mine man gi tuo mar cervix cancer. Rabolach ka obedo affected gi tuoche gi, gidino lach, kendo koro nyarogno kuywe maber. Kosedonre kamano kendo ibiro gi tuo mar nyarogno. To okang' wan go okang' 5, iluongo ni stage 1 to stage 5, kaluwre gi percentage ma kidney function mare. Okang' mar 5 miluongo ni stage 5 en below 15%. Kanya makoro wacho ni wachako dialysis, makoro wathiedhi mwaluoko remo. To okang' achiel kachopo ka stage 4 ka, joma ng'eny ok winj gimoro amora. Ma kidwa yudo ni en gi tuo mar nyarogno, nyaka pime. To wapimo tuo mar nyarogno didek. Mokwongo wapimo lach. Nikech lach ka nyarogno ka rachung ma nyarogno hinyore, to waneno protein. Kendo waneno semo ka nitie remo, blood. Ko pimi to yudne lach nigi remo kata nigi protein, mono nyiso nyarogno chako hinyore. Kendo ber mondo idhi ne daktari molonyi tuoche ma nyiroke mondo keti yien mondo changi. Mar 2 wapimo remo. Remigolo tipimo, nitie kwa pimo chilo ma idel. Kaluwore gi chilo kendo wanyalo ng'eyo ni nyarogno tiyo okang' machal nade. To mogik watimo gino ni scanning. Scanning matiyo ga hinyo luongo ni ultrasound.
seche moko kipimo remo to ni remo ler onge chilo to kwa go scan wendo kaka koro kidneys ochako kuot gibedo madongo manyiso ni gichako tuo kendo warango ka koro lach wuok kodinre tiyawo to bedo maber. Manyiso ni gini onyalo biro mos kidieny mokwongo kata stage 1 ng'ato ok dhi winjo gimoro amora. Stage 2 dalili chako biro koso podo pondo nyaka ang' ochopo stage 4. Dalili mwachako nene en stage 4 stage 5. Stage 5 kata kionge pressure koro pressure chako idho malo. Ibu chako winjo kiol. Stage 5 me koro waneno dalili mang'eny. Waneno ka tindi kuot, yol, okichiem, simo king'ok. Yeah. Jo mang'eny biro ka gini stage 5. Daktari chuny boma ma Kisumo kamoro nyalo pimo nani tuo kata chandruoge mag nyiroke ong'eny marom nade? Uneno jotuo ma nyalo romo nade? Ong'eny koso en achiel? Ong'eny. Kenya ka wacho ni jok man iluongo ni chronic kidney disease. Chronic kidney disease gin jok ma tuo gin gi tuoche mek nyiroke mosebudho moengo 3 months, dweche adek. Iluongo ni chronic kidney disease. Kenya ka out of the whole population oganda te 10% nigi tuo ma chronic kidney disease. Koro ko wacho ni we about 50 million, about 5 million of the population again chronic kidney disease. To ng'eny gi gin between stage 1 to stage 4. Man about 4 million of that 5 million ogiwinj gimoro amora. Jok ma biro hospital gin ma jomo chopo stage 4 stage 5 ma koro winjo ka koro funde gi ramo gi gin gi some symptoms. Emomiyo ber mondo I emphasize ni jo be for screening. Kisumu ka oganda ma Nyanza gi Western ka wan gi tuoche kalure gi malaria, ayaki mamiyo waneno tuoche mang'eny ma nyiroke. To mohingo madwa emphasize gen yien mwakawo. Yien mwakawo jok man gi arthritis makiwinjo rem titho oro ni dhiom na Panadol, dhiom na Brufen, Diclofenac magi hinyo nyiroke. Molo Diclofenac, Brufen wadno gin NSAIDs ginyo nyiroke kabisa. Kendo jok man gi tuo mar ayaki mang'eni tuo mosechandowa Nyanza ka kabisa gin yien ma kendo thiedho gi mageng'o complications mek ayaki. To yien go nitie kidienje moko mahinyo nyiroke. Iluongo ni tenofovir based regime. Mane obedo mane chiwogi, ang'eni chiwogi hospital mar serikal. Gitiyo tich maber adier kendo gisekonyowa. To gima kigitim kigipim nyiroke. To ji chamo yien gi kochopo ni koro nyiroke hinyre ji biro nwa pim ka kochopo stage 5. Yien to gimiyo gi maber adier to kipim nyiroke gi. Omiya wanyiso oganda ni kitiyo gi yien mageng'o complications mek ayaki nyaka pimi at least every year. Higa ka higa nyaka pim nyiroki mondo nen odhi nade nikech yien gi kadho kuom nyarogno. To mohinyo tenofovir based regime waneno ka hinyo nyiroke kabisa. To hospital mek sirikal ng'eny gi onge facilities mapimo nyarogno. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere chuny boma ma Kisumu. Daktari opimonwa kacha ni ji manyalo romo milion 5 nitiere kod chandruogni e chuny boma Kenya mangima. Ma en kwan malo mokalo. To kane wago mbaka waduogo piny nyaka Kisumu ka nikech kai kama wantiere. Iwacho ni kute mag ayaki nyalo chwalo mondo mi tuoni odhi nyime kotere kod yedhe ma ji muonyo. Iwacho no kacha bende ni yedhe ma inyiewo kowuok e duka mag kweyo rem. Debe ni watiri kod habit mar yedhe duka to anyiewa yedhe ka okopimwa kod lakteche. Kato bende pimonwa kacha yore mamoko kaka tuoche mag pressure kachiel kod diabetes bende. E gwengewa mag Kisumu ka ipani ang'o wantiere kod timbe aina kata habits culture machal kama mar muonya yedhe aoya itekni winjo gimoro timuonyo yath. Aparo ni jo mang'eny koyo dhi hospital nikech seche moko pesa onge. Mano mokwongo. Mar ariyo mita hospital ni mabor. Koro gichako gi yien mage muonyo ka ng'eyo dhi hospital koro tuo seniang. To kendo samo nyiewo yadhno onge ng'at mo prescribe mondiko ne yadhni madhi thiedhi. To yien gi ng'en nyaka wuok kuom nyarogno. Yeah. Moloyo kendo igweng'wa ka wahinyo tiyo gi yien ma nyaluo. Iluongo ni herbal medication. Yien ma nyaluo herbal medication baneno ka koro gihinyo nyiroke mang'eny. Sinjo seche moko gihinyo kata liver. Mangato biro to nyarogno hinyere, liver hinyere makoro thiedhe bedo matek kabisa. Koro ber ng'ato tuo, ber mondo dhi daktari opime, onen tuo ni kanye mondo ndikne yath maber ma miyo chango. Ero kama na daktari ma iwacho ni tuoche ma wathoro thiedho kod yiend nyiluo ok onego bed ni watiyo godo nikech adier wakia kaka
wakia gi mantiere e yedhe gi, wakia chemicals mantiere e yedhe gi, gidhi nyiroke kata ok gidhi nyiroke. Ipimo nwa kacha daktari nitiere stages mopogore opogore, mabende biro nyiso ranyisi mopogore ahinya stage 4, stage 5. Adwa ni mondo miwa mul mana matin ranyisi gi ka ng'ato neno, nikech ni wacho kacha ni dweche 3 ka ng'ato budho kod tuoni to koro onyalo bedo makoro ngima ng'ato ok nitiere kama ber mokalo. Kopogore kod telo makuot, kopogore kod olo, kopogore kod ng'ok, kachiel kod wenge ma samoro kuot seche ma ng'ato chiwango, kendo ma ng'ato koneno to nyalo chichni nyaka beni nyiroke ne richo. Tuo ma nyiroke, waneno ranyisi gi they're not specific. Gin ranyisi ma ilo wuok kuom tuoche machielo. Omiyo joma nigi tuoche mek nyiroke gibudho ahinya kapok gibiro osiptal. Mopogore mawacho jomoko seche moko winjo ka funde gi rame. Ochung' to winjo ka owinjo rem, funde ni mang'eny. Seche moko winjo ka onge teko kodwa tich. Seche moko winjo ka dende ile. Mano nyalo bedo tuo ma nyarogno. Seche ma del ilo ni daktari, ma kotenore kod lony ma intiere godo, manyiso ni ang'o madhi nyime del? Mano nyiso ni chilo. Chilo moro bende nyarogno goli dendi, koro pong', koro dhi e piel del, koro migonyeri. Kendo jok mobiro ka gigonyere kamano sama koro wacho ko thiedho gima koro watimo ni dialysis kana timne gi transplant. Ma chilo wuok, guonyro dok lal ka kabisa. Nikech chilo sedonje del, nyiroke no sekethore nyaka chilo manyio mora mora monyalo wuok godo, kata ka ang'o dwano wuogi e pien del to kanyo ema ang' no wuog godo. Daktari wacho kacha ni chandruok ma wathoro bedo godo kaka oganda, watiyo kod yedhe mang'eny ma wanyiewe pap. Yedhe mag nyaluo ma bende watiyo godo, ok wang'eyo ni chemicals mage mantiere e yedhe gi. To chilo kosepong'o del, chilo dwani mondo miyo wuog nyaka e pien del. Kineno ranyisi gi, ka dweche 3 pok orumo, en ang'o monego bed ni timo? Ibo dhi neno daktari. Daktari biro timo diagnosis nang'o? Obo timo nonro nang'o? Mano e kama wadonjo godo e kidieny mar 2, wantiere kod daktari molony mokalo e weche gi, obo nyisowa kaka itimo gi. Kik idhi mabor nyakwara Mongi Ajwang', kik isudi. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Variety Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Yuoye wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. En ng'ano migochone manyaka nende. Anatemo gochone Sarab Jit. To en oko mak Simba kara nyathina ni kanye. Yawa Nyasacha. Anakwayi ni mondo iritna meher. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. They prefer Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Manera Mugi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore.
mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut, sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Manera Mogi TV. Machiegni kendo kik iwil chendo ni biro ni achiel kachiel kowuok e kar chiwo thieth mar Synergy Clinic. Kar chiwo thieth mar Synergy Clinics Hospital tijgi maduong' en neno ni gichiwo thieth e yo makare kendo e yo maler ma onge gima ipando kata achiel. Gintiere kod consistency. Tiende ni gisiko gichiwo thieth marang'iny mare ni malo ne jotuo mag-gi. Attention, gichiwo thieth e yo ma kastambe gi yie godo. Gintiere kod respect. Manyiso ni gichiwo luor makende ne jotuo mag-gi kendo onge gima gipando, onge maling'ling. Gintiere ong'ala manyien kendo gitemo kinde ka kinde mar neno ni giikore mar timo maber moloyo ne customers mag-gi. Gikokalo kuom kit lony ma gintiere godo. Gintiere kod clinics kata kuonde chiwo thieth mopogore opogore e witado achiel. Kamoting'o ang'o gini? Urology, nephrology, gastroenterology, chemotherapy, neurosurgery, pediatric surgery, orthopedics, clinics katiel kod surgery, gynecology clinics, general surgical clinics, psychiatry clinics, chenro magi oting'o laboratory, dialysis, radiology, kamoting'o MRI, CT scan, ultrasound, X-rays, echo, ECG, pharmacy, theater, inpatient wards, emergency, chemotherapy. Inyalo tiyo kod okumbani kata inyalo tiyo kod pesa maching kata NHIF mari e yor chudo e Synergy Clinics Hospital. Synergy Clinics Hospital, consistent and caring. Daktari, kopogore kod weche makwano go duto te, en ang'o ma wiyo wil godo ma samoro ichiwo e kar thieth mar Synergy ka a? Aparo ni wacho gite, to wadon wacho ni one stop shop, wan gi all services mar nyalo dwaro, machakre kuom imaging, wacho ni wan gi state of the art MRI machine, wan gi 16 slice CT scan, mano en machine maber kabisa matimo CT scan, kendo wan gi X-ray, wan gi ultrasound, ECG and echo machine as well. Wan gi mipime ji miluongo ni laboratory, mapimo thieth mang'eny momakre kata gi nyiroke, kendo wan gi clinics misewacho gote, mathiedho nyiroke, kendo wathiedho cancer gi tuoche machielo miwacho. Daktari, kopogore kod mago duto te, moro ng'ato nyalo paro ni yawa gi gik ma winjo gimoro Synergy Clinics nengo ne ni malo mokalo, to kata kamano nawinjo kwacho ni nengo gi ogonyore kendo yawo dhot ne ji duto te. Nengo ogonyore koso oganda duto te nyalo biro mondo mi gine gi wang'i kaito ging'iyane ka ginyalo yudo konyruok kata oyo? Ya, nengo ogonyore kendo nitie services mwagolo gi NHIF, to wan gi hope ni kochopo higa machielo wabedo fully NHIF accredited. Ero kama na daktari, kwa doke twakwa mabende wacho ni thiedhno nyalo yudore Synergy Clinics ka a moro mo daher mondo mipimnwa ne ni complications kata tuoche maluore kotenore kod nyiroke mokethore moko thiedhe wang' sa nyalo bedo ang'o gini? Nyiroke moko thiedhe wang' sa bedo gi complications mang'eny, to machako iluongo ni emergency complications. Emergency ni koko thiedhgi iyo makare kendo mapiyo piyo to nyalo miyo ng'ato kendo wito ngimane. Mokwongo en iluongo ni pulmonary edema, niso ni pi dhi oboye kendo ng'ato bedo winjo matek yueyo, ogamo yueyo mapiyo piyo kendo oxygen dok ne piny. Mano en complication manyaka thiedh mapiyo piyo. To ka ng'ato ni stage 3 kata 4, seche moko kowuotho to winjo kogamo yueyo mapiyo piyo, mano niso ni pi chako donjo oboye kendo ber mondo odhi osiptal mondo pime. Mar ariyo, wacho konyo ni tiende ng'ato kuot. Tiende ng'ato kuot nikech komodho pi kata chamo chiemo, pi okuog del te. Koro ka pi odong' i del, tiende ne chako kuot, niso ni koro pi odong' i del. Mar ariyo, madek mwawacho ni ng'ato winjo ko ol. Iol nikech fuonde ni iluongo ni muscles, leche ni, chilo mang'eny mopong' i dendi, miyo koro fuonde ni ok ti maber, koro kendo ok obed gi teko manyalo tiyogo tich. Yeah. Kama wantiere no seche ma wantiere kod ranyisi gi kachiel kod complications mabiro, daktari, seche ma
pi okuoge del iwacho ni del kuot wa understand nikech seche ma odong' e del kanya kang del kuodi ma nyiso ni pi mang'eny kata ma excess e del ni chandruok mane monyalo kelo ne del kae nikech nyiroke ok tiyo makare pigni ok nyal wuok pigni odong pigni dhi kelo chandruok kaka mage mokwongo pressure dhi malo nikech ka pi odong' mang'eny e del odong' kata gi chumbi ma e del koro pressure ng'ato dhi malo to pressure bende wang'e ni gin complications ma ilo kelo stroke heart attack mar ariyo ka pi dong' e del awacho ni donjo e oboe en fuonde ma very important mag duoko oxygen e del koro ken gi pi ng'ato ok nyal yweyo maber koro winjo kigamo yweyo kendo iwinjo kiol ok nyal wuotho e seche mane wang'iyo risk factors kata jogo mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar nyiroke daktari ne wang'iyo kacha tuoche mopogore opogore kaka diabetes tuoche kaka pressure ok ang'eyo ni nitiere gik moko mwatimo kaka oganda lifestyle kaka wadak ma bende nyalo chwalo ng'ato mondo mi obed kod tuoche mag nyiroke kuom ranyisi ka oluore kaka wadak wanyalo bedo kod pressure kata diabetes kotende kod samoro ratil mamalo bende kod gik makamago seche ma ng'ato madho kong'o seche ma ng'ato futo ndawa magi keto wakanye kod tuoche mag nyiroke mago medo luongo ni risk factors makelo tuoche mag nyiroke to waneno kaka ji medo dak e town ji ok wuoth mang'eny jobet yot jokawa apiko ratil mar del bedo kamedo malo ratil mar del mang'eny minyalo kelo tuo ma nyarogno kata kionge pressure kata diabetes kich ratil king'en gi ratil e dendi remo ma kichungi mar nyiroke clean up ng'eny kendo ko obedo ndalo mang'eny to rachungi ma nyarogno nyalo bedo gi shida mar ariyo kiwacho ka ng'ato kiwuothi kendo chamo chiemo opong'o chumbi chiemo moting'o boche mang'eny mayelo kelo tuo ma pressure diabetes makeno yalo kelo tuoche ma nyarogno ma kuom nus dakika kata kuom dakika achiel daktari nikech geng'o ber moloyo thiedho wuona kod oganda wa mantiere gwenge mag Kisumu wuona kod oganda wa mawinjo dhok ni gigo mwanyalo timo kotenore kod lifestyle mondo mi wabede mabor kod tuoche kaka mag nyiroke mokwongo en chiemo mwachamo wawe rabuon wawe chiemo manwachamo chon wawe nyoyo wadonje chips wadonje mandas wadonje chapat to mago te iluongo ni refined carbohydrates medo ratil ma e del kendo nyalo kelo tuo ma pressure kata diabetes kendo waseneno jomodak e town ka ji mobedo dak e town kendo ka ji ok tim tiche mang'eny medo ratil ma del medo tuoche mek nyirogno kendo ka wawache madho ndawa kata kong'o medo kelo tuoche mek nyiroke kendo wawacho kendo ni yien ma ji chamo ma ji kawo moko bedo prescribed midhi chemist idhi e duka ikawo yath ma yien mek nyiluo imadho gigi te medo ketho nyiroke kendo kelo tuoche ma nyirogno pimna mana matin nono tuoche mag nyiroke kod nyithindo bende ithoro ga winjo kata isiwinjo kes mar nyathi matin mantiere kod tuoche mag nyiroke daktari nitie moloyo to tuoche ma iluongo ni infections tuo mar ayaki tuo mar malaria kodhi mang'eny dino nyiroke kendo nyithindo biro timo ni dialysis yien magitiyogo yien kama mwacho mitiyogo mek ayaki mageng'o tuoche mar ayaki yien painkillers magitiyogo yien ma nyiluo bende nyalo dino nyiroke ma nyithindo magi be ka nyiroko dinre kane wang'iyo kacha kidienje mopogore opogore kata gigo ma inyalo tim Synergy Clinic ka anipimono kacha ni nitiere kod laboratory mar rang'iny mare ni malo upimo nyiroke e rang'iny mantiere man malo kopogore kod mantiere pimo mang'eny ma utimo kama wantiere ni mori nyalo nyisowa ni diagnosis mar tuoche mag nyiroke ni mule matin chien kacha to daher mondo mikori pimnwa godo matut ni utime nang'o ng'ato seneno ranyisi ka obiro iri kaka daktari molony e wechegi utimo diagnosis nang'o okang' kokang' wapimo nyiroke okang' adek mokwongo ng'ato biro bwasepime bwawuoyo kode wapimo pressure wapimo kilo mare wapimo lach nikech lach kaka owache ka tuo ma nyarogno chakre waneno ka nitie remo kendo nitie protein e urine mano watimo Synergy ka mar ariyo wapimo remo no kendo wapimo matut chilo mantie remo gina chilo 5 mwapimo kendo kaluwore gi chilo calculate ni percentage mari ma kidney function ochopo adi kumopogore gi mano watimo scanning ma nyarogno nyalo tim mopogore opogore mokwongo iluongo ni ultrasound golo nyiroko i picha kendo golo size nyiroko ni size ne chal nade kendo lach mawuotho machal nade to kendo wan kata gi CT scan golo in more detail
kaka nyarogno chal kendo kaka obet, for example kan tie stones in the kidney, cysts kan gole mayot kabisa. Mogi kwan ge marai. Disease man cancer ma affect nyarogno kata cervix kata rabolach milongo ni bladder marai gole maber kabisa. Mago tet wan go Synergy Clinic ka. Pimo gidu to tetimo e thuolo marom nade daktari? Magi tetimo ndalo achiel koso ng'ato bodhi itimo ne matoduogo, itimo ne matoduogo kod weche machal kamano. Pimo gote pimo okang' achiel. Kibiro okinyi maybe by saa 4 ka watieko pimo gote. Yeah. Bwa mi diagnosis ne kidney nyiroke ni tiyo okang' machal kama, twanyalo thiedhi kama kendo thieth mwamiyo ji man gi tuoche mek nyirokno ng'eny gi gin Synergy Clinic ka kama beti ni iluongo dialysis unit. Tine dialysis unit maduong' okang' ma Kisumu mantie ni te. Yeah. Thoth oganda nikech wan oganda mar dhano wathoro ga bedo kod luoro kapo nono ni ng'ato ni mondo mi odhi otimne test mopogore opogore. Iyudo ga ka samoro idwa ni mondo mi otimne ng'ato pim, titimo ne hocho kata counseling, po nono ni oyude kod tuoche kaka mag nyiroke kata tuoche mamoko. Mano bende entiere okang' mar pimo ka ng'ato pok otimne pimo tiwuoyo kode mondo mi onyise ni po nono no yudi gin tuoche minyalo thiedhi kod weche makamago koso wadonja to wachako test. Mokwongo daktari mawuoyo an ka wuoyo gi jatuo atimo ne counseling as a doctor. Owuoyo kode onyise ni manyalo bedo tuo manyarogno. To kobedo ne en tuo manyarogno wan gi counselors mose bedo trained mawuoyo kendo jiwo gi mondo kendo nyiso kaka wabo thiedho tuoche manyarogno. O mama en gi mitimo. Watimo. Ber hocho kata ber counseling en ang'o daktari? Ber hocho kata counseling miyo jatuo bedo gi jiwruok. Obedo gi jiwruok kendo bedo gi yie ni nyalo konye. Moloyo to familia oganda modak gi jatuoni nyaka ogi bubed cancel moloyo to chiemo ma gichamo kendo kaka odwa wuotho gi jatuo kaluwore gi thieth mwadwa miye. Moloyo tuoche manyiroke gi seche moko gibedo ndalo mang'eny. Seche moko old, seche moko they give up. Koro kubedo cancel at the beginning. Gibedo gi yie kendo gibedo gi that heart to follow up the treatment. Mondo thiedhgi nyako kang' magwinjo maber. Kapok adhi yiyo daktari, wachna wacha achiel. Ni tuoche mag nyiroke ithiedho gi magi chang chuth koso en ga mana yo moro miwacho ni igae mondo mi kik okel hinyruok mapiyo piyo. Tuoche ma nyiroke lure mokwongo miluongo ni acute kidney failure. Acute miso ni pok odhi mokadho dweche 3. Masiche moko yudo malaria, tuyudo obedo marach bo kidney nyiroke ohinyore. Mano kuthiedho to nyalo chango kabisa kendo bedo maber. Kapo kadho dweche 3 iluongo ni acute kidney failure. Kose kadho dweche 3 miluongo ni chronic kidney failure. Keno okang' mokwongo stage 1 to stage 3, 4. Moko wathiedho ben maber, moko be chango. Kochopo stage 4, 5 ka koro wagae kendo ithiedhe gi dialysis kata other methods to nitie thieth mwaluongo ni transplant. Ema koro wanyalo wacho ni koro obedo kind of keyword nikech koro kibi dialysis kendo kibi thieth. Ma en gima inyalo thiedh machang chuth ponono no yude e seche machon kata e okang' machon. Nikech wantiere Synergy Clinics ka, wantiere kod laktar ma bende olony e weche mag thieth mag nyiroke. E kidieny mar adek wadwa ni mondo mi onyiswa kaka itimo dialysis ni. To kopogore kod mano daher mondo mi ang'opimnwa ni seche ma ng'ato yudo thieth kaka mag dialysis kaponono otimne transplant, ere kaka onego bed noritore, ere kaka onego bed nobedo. Nyiroke gin ga ariyo kaka Nyasaye nochweyogi. Seche ma nyiroke gi kethore kata gibedo gi chandruok, giduto te gibedo gi chandruok osachiel kende ema bedo gi chandruok. Po nono ni ogol nyarogno, ng'ato nyalo survive kod achiel, kik idhi mabor nyakwara mogi ajwang'. Kidieny mar adek ni ok adwa ni ubai kata matin. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika, the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold.
blessings. Dial *811*402# to get blessed. Nyakono dhi kanye? En oringo, Pratap. Nyakono lalnwa. Mama en ang'o miwacho? Tinga to mosega temo ringo kae. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Kenyans should tighten their belt a little bit. Sani ase communicate ne wajumbe mag Azimio Dabal kanyisogi ni mondo onge ng'ata monego wuoge od bura, ji onego bed kanyo, ji ogore e od bura. Od bura mamalo igeno ni dhi chako twak ewi paro mar chik mar omenda ma higani odiochieng' makiny ka kweth mag siasa osekawo chung' maggi ewi twak ma kamano. Ogai mar doho nyiero dwaro mar jotije doho ma pachoka madwaro loro apise doho ma pachoka jumani te kaluwore kod nek mar jang'ad buche Monica Kivuti. Rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii. Governors makadhoad na mchumbi otamre ni ok gibitimo romo gi jatend piny Kenya William Ruto kiny ewi ohand moguka ma giwacho ni rocho ojende e counties gi. Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok Synergy Clinics Hospital kama ne wang'iyo thieth mag nyiroke. Kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo ne wantiere kod daktari marwa opimonwa gigo ma nyalo miyo wabedo kod tuoche mag nyiroke. Ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka bede ni nyiroke ni osechako kethore kod gino monego bed ni timo seche misechako chich. Ma bende nolero maber mokalo ni tem matek ine laktar kapok ochopo e kidieny mar 4 kata kidieny mar 5 wacho ni stage 4 kata stage 5. Nopimonwa kacha ni wantiere kod yore mopogore opogore mag thieth. Yo mathoth oganda ong'eyo en weche mag dialysis. Moro daktari nyalo nyisowa ni dialysis en ang'o nikech onge ga ni dialysis inyalo nyisowa ni en ang'o kae to wabo biro mondo mi wapim ni kama wantiere ni ang'a timore ka tang'o monego bed ni timore ka. Erokamano. Jatuo kosechopo okang' mar 5 miluongo ni stage 5 kidney disease. Wanyalo thiedhe gi hemodialysis. Nongen hemodialysis kata transplant kata peritoneal dialysis. Mwan go kawuono iluongo ni hemodialysis. Hemo mono nyiso ni remo, dialysis mono iluongo ni luoko remo. Koro hemodialysis en wagolo remo to wagolo chilo mani remo no, wagolo pi mani remo, kwasegolo gi machine ni to remo dok ni jatuo. Ten gimitimo mos ka jatuo ipimo mondo kik obed gi any complication.
Iluonge ni makaka waluonge ga pile dialysis onego bed ni hemodialysis. Hemodialysis luoko. Hemodialysis luoko remo. To makang machiluongo ni peritoneal dialysis. Mano nyiso ni dialysis itimo ikawo pipe mati tiketo i ng'ato to kumbokete pipe nikete pi koro pi donji iyi to pi ni we kanyo okang moromo seche 3 ichaki gole kendo kogole koro golo chilo koro luonge ni peritoneal dialysis. Yes. Koro wantiere kod hemo kod peritoneal. To mae ni hemodialysis. Emo mi wantiere ga kod chenro mar penj laktar. Injo kaka daktari nigi lony, onyisi ni enang'o kendo nego beni time nade. Hemodialysis luoko remo, daktari nyisowa ni itime kuon masindni. Aneno ka wantiere kod nyadendi moro kama bende biro nyisowa ni nyinge ng'ato timango sinaji ka kato wadhi nyime kod gima watimo. Ani luonga ni Narisa Chieng, ane nas makonyo jotuo sama jotuo sebiro to wakonyo mondo waluok rembe mondo dog dala ka ober. Aneno kichunge bath masin ka mabende daktari nosewachonwa ni gimitimo ka en hemodialysis. Mori nyalo nyisowa ni masindni thothne kata tije maduong' en ang'o, okang' mar masindni seche miluoko remo akanye kadonjo kanye tiluoke seche miluoke ang'a timore machak duoke kuom jatuo. Nerisa. Kamano koro mae machine ma watiyogo kuom luoko remb jatuo. Mokwongo ka jatuo sebiro waloso machine ni kaka entiere kae ni onyisi gimoro amora gimonego beni itimo kama onego beni dhie okang' kokang'. Koro kae wantiere gi screening kae manyisi gimoro amora matimore. Then wantiere gi blood pump ma ema koro konyo tubings gi ringo sama ogolo remo e del to kele machine tiluoko. Piny kae wantie gi pi maler makonyo wa dilute ma en chumbi madhi konyo wa luoko remo. Ka koro pini iywayo to donje machine to o dilute salt noendo to biro e iye kae. Ntie kako gitudore obiro e iye kae. Koro e iye kae ndi ema koro chungruok mar remo timore kabisa. Remo donjo gi kae. Kose donjo gi kae to iluoke kae korwore gi pi maler to gi chumbi. Chunge maber, kose chungre maber to wuok odok e jatuo chilo wuok oko kendo bedo channeled e pipe mondo koro wuog oko. Nidhi samoro seche ma jatuo sebiro mobede kitendi maneno ka age ichuoyo ler mondo mi ogol remo, ichuoye kanyo mondo mi remo wuogi kato mondo mi koko kal kuonde mokale gi dutete kato chako dok gi yo mane owuog godo chako so yo machielo. Koro wantiere gi tube moro e dendi kosechuo to partni nyiso ni mae en gima golo remo e deli. En obedo represented gi gima kwarni. Basto maduoko remo maler moseluoki e dendi bedo represented gi mai pipe ni mablu. Koro nitie kaka itudo gi kuom jatuo. Koro achiel golo to kelo kae tiluoko basto kose luoke to mablu ni kawe kendo duoke e del kakoro ler. Nerisa mori nyalo pimo mane yo machuok ni gini kawga thuolo manyalo romo nade process ni tema luoki maduok remo te kuom jatuo. Luore gi prescription mar daktari kuom jatuo ka jatuo. Ntie joma dhi kuom seche 4, ntie joma dhi kuom seche 3 kata joma dhi kuom seche 2.5. Koro luore gi jatuo ka jatuo. Moro daktari bro pimonwa ni seche ma odhi kuom seche 2.5 kuom seche 4 oluok remo nus koso ang'o motimore gi okang' machal kod mano daktari. Erokamano koro machine ni kibiro dialysis nitie gima iluongo ni prescription. Kiyudo malaria kata tuo machielo nitie prescription mari. Dose mari opogore ng'ama chielo. Koro seche moko ka ibiro to dendi ok duong'. In gi 50 kgs. Ng'at man gi 70 kgs nigi prescription mopogore. Mano mokwongo. Mar ariyo samichako dialysis to watime okang' machuok. Kichaki watimi 2.5 hours, wadhi 3 hours, wachopo 4 hours. To joma ng'eny itimo ni 4 hours kagini dialysis ka. Kendo e pinywa ka e Kenya watime watime twice a week, watime diriyo e juma. To moro nikech NHIF osebedo kachulo twice a week to ganda machielo piny ngima itime didek e juma 4 hours. Koro prescription luwore gi jatuo to mang'eny watimo 4 hours ka jatuo ni dialysis. Yeah. Mori nyiswa daktari ni mondo mi ng'ato ochang maber obro biro e sessions adi diriyo e juma ndalo duto te mangimane koso diriyo e juma nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ng'ato change. Koro kobiro kotimo dialysis watime diriyo e juma
4 hours kalure gi jatuo jomoko nitie mabe nyaka bi didek nikech kalure gi redio mondo dos no tin ne koro biro to podo kuot obiro to pok obedo maber koro amedo bedo didek juma to kochopo dwe achiel ji tema timo dialysis wapimo nyiroke gi kendo wena nyirogo ne ochopo kang machal nade joma wacho ni acute kidney failure jomo biro manyiroko ohinyere to pok oducha dek boyudo malaria to bedo matuo boyudo nyiroko kethre kwa timo dialysis gimo within 6 weeks waneno ka nyiroko kendo chung twagolo gi dialysis jomo biro ko chopo kang mara beach stage 5 emadongi dialysis kendo watimo gi dialysis warito ngimagi na giyud chance matimo transplant Seche mitimo ne ng'ato dialysis daktari moro nyalo nyisowa rit monego beni rito godo jatuo kata ma jatuo ritore godo mondo mi kik omed ketho nyiroke ne kata odoko ni temo kony nyiroke ne kuom luoko remo kod services mwayudo Synergy ka. Joma biro timo dialysis wawuoyo kodgi kendo nitie miluongo dietitian and counselors mawuoyo kodgi. Chiemo ma gichamo for example wacho ni kocham chiemo man gi potassium mang'eny kaka rabolo, rabuon iwuoyo kod kendo ndiko negi piny. Chiemo timo bocha mang'eny kagen diabetic chiemo timo sukari mang'eny nyaka ket piny to chumbi doko piny kabisa nikech joka chiemo chumbi miyo giriyo kendo gimodho pi mang'eny to mashinde golo pi koro ka gibiro gi pi mang'eny ka mashine golo pi mang'eny kabisa giwinjo ka giol ahinya sama gitieko dialysis ka gibiro pi matin dendgi kogol pi matin gitieko ka gin gi teko kendo gidok tich Joluno gongero daktari ni geng'o ber moloyo thiedho nikech en process ma ok yot ahinya ang'eyo ni nengo ne bende ok yot ahinya nikech wang'eyo kaka watiyo Kenya kaka otende kod okumba mag thieth mag piny owacho kod gik makamago seche ma itiwo ote makende ni setime kidieny machielo kata ni wang'i kaka wadak wang'i kaka wachiemo maduong' moloyo wadhiga for screening mondo mi ngima wa obed maber kik wabed kod chandruoge kaka mag nyiroke wach ma inyalo nyiso ogandawa kamwa gikeni So gini mondo gemi wacho gi screening kini gi tuo ma sukari ni tuo ma pressure kata anyuola ni tie ng'at mose yudo tuo ma nyarogno mokete dialysis ber mondo idhi daktari mondo pimi kendo tim screening nikech kwa yudo kang machon wayelo thiedhe bibed mangima mar ariyo mawacho ni jowa ni wakaw card ma NHIF osebedo maber machine mineno ni kin gi card ma NHIF men up to date githiedhi biro kendo gichulo pesa no te mokwongo nitie lab test minyalo chulo kendi to kodok kwa machine gichulo oganda te gitem gi NHIF nikech NHIF sani konyo ji to kaponono ni onge kod okumba mar thieth ibro chajo ng'ato pesa diko bed obire masinde ni daktari session achiel 9500 tendiri e juma tazamari dwa time kuom dweche 5 kata dweche 6 kata ngimani duto te ma kaka inyalo time ka okumba mar thieth mondo bed konyo kapok atiko daktari ka wiya pok owil wathoroga wantiere kod nyiroke ariyo kethruok mar nyiroke gibiro ga giduto te dichiel ma giruombore piny gikethore gite kosa achiel nyalo kethore ta achiel odong' jok ma gi tuoche kaka diabetes tuo ma sukari tuo ma pressure gikethre te nikech nyiroke gi te sukari dhiye giduto te pressure be gogi giduto te joma nigi oganda man gi tuo meka nyiroke be gikethre te to nyiroke nyalo donga achiel butini maber bi yud ngima maber jomoko be nyuolo gi nyiroke achiel to gikia to gidhi be gidag ngima maber kata kwa timo transplant ukwaket nyiroke ariyo ket achiel to sama gifail makoro watimo ni dialysis makoro kigiticha mondo nyiso nyiroke ariyo go te okiti daktari moro ng'ato dwa tudore kodi odwa ni mondo mi med puonje kaka wanyalo bedo kod nyiroke makare inyalo nyiso wako minyalo yudie kendo nisewacho kae to inyalo miwa namba mar simu mar hospital kata mar clinic mondo mi oganda nyalo tudore kata e weche mag consultation kaka ne wacho no korwa ni clinic ka Synergy Clinics Hospital number en 0740 444 777 inyalo nuoyo Synergy Clinics Hospital telephone number 0740 444 777. Nitiere gima nuwacho daktari tagline mar Synergy ni wacho ni en consistency and caring. Consistency and caring. Erokamano ahinya daktari aduoko ni erokamano makende ne nasoma odiochieng' ma kawuono erokamano mathoth kuom yie mondo mibede chenro mar penj laktar. Daktari erokamano mathoth ang'e ni dich to kata kamano ni yie mondo mi wago mbaka ni waduoko erokamano ok wakawe yoro yie. Erokamano ahinya. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar yude kowuok kuom jalony e weche mag thieth mar nyiroke. Thieth mar nyiroke nengo ne ok yot kata matina, inyalo geng'e, inyalo fwenye chon kendo kofwenye chon tinyalo thiedhe e yo makare. Idak nang'o kamoro amora midhiye tapiko
ichiemo nang'o, gin gik mochiel, ndalo duto te chumbi kaachiel kod sukari, to bende in jagono ma samoro dhi screening mondo mi non ni to ngima ni chal nade, nyiroke ni chal nade. Kowuok e chenro ni teme matek mondo mi walok kaka wanyalo bedo, nikech wachoga pile pile ni ngima en mwandu. Tim momiyo chenro ni obedo kaka en tim maduong' mokalo. Wantiere kod gi Synergy ka aduoko ne gero kamano. Ne siptal mar Synergy kuom miyo thuolo kendo miyo thuolo mondo mwakel chenro ni achiel kachiel kowuok ka aduoko ne gi ero kamano makende. Kaachiel kod director na Philip Ochieng, ero kamano mathoth, producer na Papecho Okoth, ero kamano mang'eny. Ne in jahera mar chenro ni, kik iwil ni ine laktachi mokwongo chik iti ne dendi. Ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.